Ma bende puonjo nyithindo eti inyalo wacho ang'owa ng'eni japuonj en ga janyuol mar ariyo sama janyuol owe nyathino dhi osom gigiendi une mokwongo rado kodgi ahinya nyathi yudo ka seche moko sombe ng'ukore gi kore koting'o kod midhiero motenore kod weche mag ria. Inyalo wacho ang'o king'iyo kamera cha gi nyinga iluonga ni Madam Caroline Ouma, an japuonj ka Manyatta Primary School. Nyithindwa gi yudo challenges mang'eny. Yudo ka nyathi samoro biro e sikul, gini chako time e sikul ka, oyudo ka samoro en e sikul ka to onge sanitary towels. Koro samo biro iri kaka japuonj onego bed ni neno kaka ikonye, samoro lawe olil, nyathini jowadgi samoro nyiere koko ong'eyo gima timore. Koro wan kaka jopuonj wakonyogi, wapuonjogi kaka ginyalo ritore odiochieng' ma samoro wechego timore. Wamiyogi sanitary towels ma wayudo kuom sponsors kaka joma obiro kaka wuonogi. Wapuonjogi kaka onego bed ni giritore, ler margi, ler mar dendgi, kaka onego bed ni giritore sechego. To koro kaka jopuonj kawuono riwruok mar Rowere ni ochoponu ka mondo gipuonj nyithindo kata gikonyu e neno ni gimedo puonjo nyithindo nikech samoro maruok rom. Unyalo wacho ang'o e chenro ma omiyo gikelo wachni ne nyithindo? Waduoko negi erokamano. Waduoko negi erokamano maduong' nikech iyudo ka sikundwa ni nyithindo ng'enye. Wan gi nyithindo 3,000 e sikundwa ni. Koro iyudo ka nyithindo gi ng'eny, sama koro wayudo kony kama to sanitary towels go konyowa sama giyudo challenges ainago, wamiyogi. Kendo sama ka gin gi weche mamoko mok ginyalo wacho dala gi jonyuol, to ginyalo wacho kodwa, ginyalo wacho gi partners wagi, ipuonjogi mang'eny ma samoro giyud dala. Erokamano ahinya. Koro katieko kodi, inyalo medo ang'o mogi kaka jogo manokelo chenro ni kae nikech ayudo ni utudori gi ju mopogore opogore. An iluonga ni Irina Kinyi, amor gi gimotimre kawuono ni kendo ma ok e giko. Wabo medo donje slums wards moko ma oko mondo watim gimotimre kama kawuono ni. To kendo moro en goyo erokamano ne migepe mopogore opogore mosebedo kochung' kodwa mwachopo ka. Mano Senator ma Kisumu County, Professor Tom Ojienda, MP ma Kisumu Central, Dr. Ron, Area MCA Makai Swaga, gi Kakwacha Hotel mano Bob CEO. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro inadwa ni miya mogik watieko kaka janyuol ka chenro ni okel kama ne nyithindi nyalo wacho ang'o? An kaka janyuol ma Kisumu County ka, nyithindo manyiri onego bed ni bedo supported kamoro amora e gik ma gitimo. To koro kaka sani walando chenro mar ritruok mar nyithindo mathindo, nyiri matindo tindo kaka adolescent. Kawuono wabiro mondo wa support gi, to jonyuol kik bed maluor mar wuoyo gi nyithindgi manyiri, gi share kodgi gik moko te ma ginyalo timo e ngimagi kendo e sechegi ma gin adolescent. En stage moro ma janyuol nyaka bed machiegni gi nyithindo manyiri mohewo kata kaka gibedo gi nyithindo ma yawuoyi. Koro akwayo jonyuol duto te mondo ng'i nyithindgi manyiri kendo giketgi machiegni e sechegi ma gineno lokruok moro amora e ngimagi. An iluonga ni Roslyn Awino Abungu kowuok Kisumu County. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakoro Mogajwang' kaka iwinjo ka ojiwo jonyuol mondo e seche ma nyathi lokore owuok e nyathi mathin odonje nyako kata rawera kata nyadendi, okwa jonyuol mondo mi obed machiegni kod nyithindi kendo puonjre kanyakla kaka ginyalo ritore mondo mi gigeng' midhiero mopogore opogore mago motenore kod chakoria kata iye moiw. Ka kamano taduoko ni studio Milton kionge penjo moro amora mondo wan bende wamed bet kaindi kwaketo wang'wa wang'eni to odiochieng' ma kawuono nyithindo gi opuonjore ang'o to be gimor gi puonj machalo kamano to lokruok be biro bedo. Ka kamano an kuom Milton kionge penjo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report majaber ma kamano. Wadhi nyime kama kambi mar